Odhiambo machielo maber nyakora Ramogi morwa kini machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e Ramogi TV. Kabende en sadek mar otieno chenro en OIMORE nyakora mga juang tarik 5 dwe no mar 6 2022 kanyo bende odiochieng' ma kawuono pau siasa Dumburu kabende jalal content piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja Raila Odinga oyudo puotha kaka jachung' mar 5 e laro content piny Kenya mar 5. Midhiambo ni wakono mana seche manok kende to odiochieng' mar puodho jochung' madhi laro content piny Kenya chopo ayanga e gikone odiochieng' makinyo miyo en odiochieng' mabende wang'iye mathoth ahinya motenore gi weche mag siasa. But giwacho ni Kimaya timi samoro nyamai timi ya to samoro bi nyamia timai sia bende koro puodh jomoko ntie jochung' bende wit kucha dwaro margi mar laro content piny Kenya kamotiwa Kuria Court mano mochungi Third Way Alliance Party. Nyaka moko bende nitiere mosebedo ka ywak chakre nchane chak chendo ni kata kamano IBC oramo ni gitiyo gi lai moketi kendo gibiro neno ni chike duto lo mar puodho mana joma kare chopo e debe. Bende ang'wa teri nyake koro gwenge counties mago ng'e mago jochung' bende koro puodhe gi duol matayo yiero IBC kamoting'o jalar kom governor mano ma Homa Bay Dr. Evans Kidero bende koro mithuolo madhilaro kom no gi otiko mar chung' kende kata independent candidate. Nyakora Ramogi wan gi mathoth ahinya koting'o weche bende mag thieth motenore gi oganda magin jogo mano yud ni nitie koda tuo mar kansa e kinde mokalo to bang'e gikuo magi kod mamoko mathoth nyakora Ramogi kete mana ka chakruok nyaka giko mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. So I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga the Azimio Party. Duol mar IBC opodho Raila Odinga ne laro kom jatend Kenya e yiero mabiro. Our paperwork is ready, and I think maybe we had premonition that they will behave this way. Jachung' mar Third Way Alliance e kuro aoko to sengo dhi e doho bang' IBC rem puodhe ne laro kom jatend Kenya. Tuo makodonjo to kelo chandruok, okelo rumo, okelo kuyo, okelo rem bende. Ote mag geno imedo chiw ne jotuo mag kansa e pacho ka kaluwore gi sigand jogo machango bang' yudo tuono. Machiegni nyakora mga juang nyinga Lydia Okeo. Nyinga en George Bati kuom thuolo ni duto jaloko maro ilongo ni Elizabeth Otieno. Bethuolo matudi kod leo maro tima choka rio adeka uchiel nono kabende wantiere mbui kanyo Ramogi TV kamweni nyalo luwo chendo ne achiel kachiel pani nyalo nyiso wa pachi ahinya to kaluwore gi weche gimanyien mwakilo kod sane. Nyakora Ramogi mane kaka wachake ni koro en ayanga ni Raila Odinga dhi laro kom jatend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bang' kane opuodhe gi duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC. Odinga no opuodhe karo onyango makawuono makae to bang'e no ochwe nyake lak maundugu mano malang'ata e campaign mare mokwongo ka Kristo Wino koro leronwa. Raila ne owuok e pare makaren ka en kod wuoth mar chopo Bomas of Kenya mondo puodhe kod IEBC. Mokwongo ne orawe kanisa mar All Saints Cathedral mar yudo lamo kapok ochomo Bomas. E karomo mar Bomas of Kenya, jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Wangari Karua ka achiel gi jodito mamoko mag Azimio la Umoja omolo. Kar sa 5 onyango, piny Kenya oyudo jachung' mar 5 mar kom maduong' bang' Raila Odinga chopo dwach duol matayo yiero e pacho kae IBC. So I now hereby present certificate for registration of Raila Odinga the Azimio Party. Bang' yudo thuolo mar laro tend piny Kenya kod otiko mar Azimio, Raila oyango ni kweth mare nigi yie ni IEBC nigi nyalo mar bago yiero maduong' mabiro e yo maratiro. We have confidence that the IEBC has got the capacity We therefore would like to urge you to live by the script
and do exactly what the people of Kenya expect of you. Kata kamano, Raila Odinga opedho moko kuom weche ma gidwaro ni IEBC olerne jopiny kaka yo mar timo ikrok malong'o ne yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Has the commission conducted Annual audit of the election technology to guarantee data integrity, to ensure that the technology functions effectively as specified, and 3, ensure that the internal controls of the technology are effective. What measures or steps has the Commission taken to address the systemic inadequacies identified by the Supreme Court in 2017? Ne onyiso IEBC ni olerne jo Kenya ikrok margi ne bago yiero maduong' kod lony manyasani. When does the Commission intend to carry out timely end-to-end testing of election technology? Jakom IEBC Wafula Chebukati osingo ne kweth mar Azimio ni chenro duto oseket mar neno ni yiero mabiro ota eyo mopie. The commission is focused, and just to say what you refer to as simulation of the dry run of technology will be done next week on or before 9th. Here at Bomas, and your representatives, you have given us a team, a chief agent to work with, and your team, you will be invited to be part of that simulation exercise. Ethuolono, Raila oyango Saintabao Ole Kanchori kaka agent mare maduong' e yiero mar tarik 9 dwe mar 8. Kanchori idhi konyo kod Caroline Karugu, Profesa Isaiah Wakindiki, ma en owadgi agent maduong' mar Kenya Kwanza Kithure Kindiki, Oduoro Ng'wen kod Paul Mwangi madhi tayo weche mag chike. Bang' wuok Bomas, Raila kod jotelo mag Azimio ne wuok achiel kachiel ka gichomo pap ma Undugu e kar chung' od bura ma Lang'ata e kampen mokwongo bang' puoth. E pauno, ote en mar geno ni loch dhi donjo ka Azimio e yiero mabiro. Jua kali tutawatambua, tupatia hao kitambulisho inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Sawa sawa. Hakuna Mkenya mwingine amepigania haki za Wakenya miaka yake yote kama Raila Amolo Odinga, na ndio tunamuita baba. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kwa kusimama na Wakenya, akiwa ndani na akiwa nje ya serikali. Raila Odinga obedo jochung' mar abich mar kom maduong' mane opuodh kod IEBC e dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya mar abich e yiero ma higani, ka en kod geno ni odhi bedo jaloch e yiero maduong' kochopo tarik 10 dwe mar 9 higani. Chris Owino, Ramogi TV, Undugu Grounds, Nairobi. Nyakoro moka pod wakete mane puoth no mar Raila Amolo Odinga laro kom tend piny Kenya. Odinga no bedo karo bedo jachung' mar abich dikiduol mar tayo yiero pacho ka IEBC ne dhi laro kom tend piny Kenya dwe mar 8. Makoro miyo jopiny thuolo mar range yo mopogore ni mar sani en uyanga ni nyinge biro bedo yo tas mar luto mbulu. Chopo mar Raila e kidieny omiyo koro dwaro mar dok chien kendo kolo matut sigande mar ng'eyo kaka wuodhe mar siasa osebedo. Motelo ne yudo loch mar piny Kenya kowuok e lwet jowagunda e kinde mane piny Kenya kedo mar riembo mbogo jarachar mane tayo piny Kenya. Tarik 7 dwe mar 1 1945, Jaramogi Oginga Odinga kod Mary Juma ne oyudo wendo, nyathigi mawuoyi. Gimiye nying ni Raila Amolo Odinga. Bang' tieko sombe e sikund sekondar ma Maranda 1962, Raila ne odonjo e kar tiegruok mar Technical University of Magdalene